Ne otimore maber matieko skul. Antiere gwenge ma Diedo kendo wadwa go mbaka kaendi koda Atomi Sifa wuoda Diedo mar mondo mi wang'e sigande momakore koda weche mag thum kind mamoko mathoth mag ngimane kaachiel kod gik ma otimo sani kopogore kod thum. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Machiegni adwa ni mondo mi wago kode mbaka matuta inya kama bende ang'eyo ni wadhi bedo kwayudore koda puonj, wadhi yudo moko kuom ng'eyo gigo ekoma ok wang'eyo. Mano omiyo anyisi ni machiegni nikech wadwa go kode mbaka kaendi mondo mi wang'e mathoth ahinya komakore koda wechego eko mag ngimane e weche mag thum kaachiel koda sigande bende matut, nikech ma en chenro mar ng'e jothumbe wa kokalo Ramogi TV. Atomi Sifa. Yes. Wuoda Diedo. Ero kamano Kafaya. Ero kamano ahinya. To nyingi mar Kafaya ni. Omina ng'o. Omit to kane gimomin. Idhi ng'e mbele ka. Okay. Aneno ka pod inyilni. Akia ni odiochiengi ma kichiewoga gokinyi to chalo nade kapok imiyo introduction mar nyingi ma sirikal ong'eyo. Okay, nyinga ma sirikal ong'eyo. Nyile nene. Masifa. Mae Sifa. Mae Sifa. Tom to ng'eny. Tom be ng'eny kata gweng' dong tie Tom. Yes. But koro Sifa ema ketaga ne nyaka nyil nikech Sifa is a unique thing. To Sifa en vijoni Sifa kwa Yesu gimona yani Sifa no en usafi. To gi nyile nene. Yani lazima ung'ae. Mane ma represent. Koro Sifa ema chandaga. Sikina no kachalo kama makoran Sifa. To kiyuda karwa korano mol, kata ne puodho, kata ne ang'o, koro Sifa chawe dala. Apambana sana gi nying mar Sifa nikech Sifa ni ene mothaga. Sifa ni en korumo madong gi tong'. To nyiso ni kata Atomi Sifa igwecha koro onge. Okay, maybe kichio